All right. Dong tin. Osako mana kami make gono. Wacho ni gin midhiero adek ma yudo joma mine ga ahinya. Achiel kuom gin wach mar school fee. Yes. Udonge nyithindo onge gi mwandu moro malong'o manyalo tero go nyathi skul. Mar ariyo gin weche mag lope. Yes. Mar adek gin weche mag udi. Mwandu bat koro lope, mwandu kanyo loe maduong'. Okay, loe maduong' ahinya. Yes. Now, eseche ma nikech gima samoro ji oseneno ahinya katimore Widows Empowerment Program ni, Yes. en ni gero udi. Yes. Samo udhi ogerne ng'ama miyo ot, nyithinde miwacho ni weche mag somo gi, ere kaka ung'iyo weche mag somo kata kidienje mar somo eseche misiro joma mine magin mon liete? Samano wanyiso, samane PS koro nyiso amro chak program. No pimo nwa stoche, kaka ne ebende ne wabagi no toka podotin. Un gi nen accountant like besin ko jato toka podotin. Min gi bodu tho 8 years later ka pod gitindo. So no nyiso wani gimodwaro be kata sani kirado kode. The first thing ma PS bro penji ni som ki class adi. Because wacho gani afadhali tu ngato gimora moro kikitune somo. And ene jatelo manyaka nachak tiyo go ntiki muka adek mohero. One, en wach school. Ngata manie tinde kata sani. Kecho wacho gano gombo gane jite obed gi PhD. Kaka en keche en gi PhD. So school no ero kabisa namba chiel. Kendo o make sure kata sani anybody manie tiende onge mok di school mana motamore no mocho ni to koro di school ya one wala. Number 2, wach Nyasaye bo ero kabisa. So mon gi iyudo ka samo poko gerne ot. Actually samo ngata nyapi no gero ot nango. Kwa dhi morado gi group. Kaka for example nyo Sunday. Nyo wantie nyoro. Nano kutimo story moroka. Nyo wantie Migori. Mamili ngoni Sabeti Mwai odak Migori sona kacha. Nyo adhi mokungo wadhi kanyo moradi group. To group ni members in kecho koda bedo bias. Ukora na wachini ani keni PS gero na gera mon moyero hapana. Wadhi kanyo to mon gi mayerore. Ni min ngane nigi problem ma school fee. Not all of them tinya kuma kuma nyithind gi potindo ko school. Min ngane nigi school problem ma school fee. Min ngane nigi problem mara ot. Min ngane tin onyew nyaka wheelchairs. Min ngane wan gi min ngane nongol tiende ok nyal. So gin magi miwa problems magin go because no fail. I mean PS no nyiso wa. Ni mondo actually mi program osa dinya kaka wuono 1 year 7 months. Maonge problem mora mora. Nso ne kudhi orado gi minegi. Mose mi certificate. Wegi wach gi problems gi. Kikudhi ni wan kaso kikwier wegi bed piny to giwacho ni number 1 min onyango koro dhi gerne ot kaka ne yero mama manyo gero ne ot nyoro ni kwase gero ne ot to ko nyiso ni en gi school fee problem tichulo ne nyithinde and for nyaka samu wen wan gi total man nyithindo 12,000 ma PS chulo ne pesa school fees go fuku ne e mon nyithindo mon lietege kiwe mano be kawuono ne nyithindo ntiere Tombo ya Labour College Homa Bay Tombo University mantie Homa Bay ma PS no kao yude ma notimo form 4 moko botimo college moko be nigi moko be university somo German language ma du mara dek higa manyien gidhi German PS okao ge chulo negi school fee nyithindo gi wagolo mine ma mon liete gi grube manwa se kao gi mwaka nyithindo garo over 1,500 moko ntima timo online moko ntima timo physical Homa Bay by next year do mara dek PS biro gi president gi minister of education do flag off gi de Germany mabe angena nyalo de Germany kod gi Ibiso mo de Germany okay ero ko bana magi nyithindo mowuok e familia ma use gedo ne kata mose yudo ser group moseredo Widows Empowerment Project group moselemo PS ngene opportunity ne kano wuok president kano odhi mose wuoyo gi jo German to PS obiro wacho maber ni odwa ni mondo ochung en wachulo nyithindo gi school fee to nyiso ni gimutim openjo wani ere data mara nyithikie mon liete to amiye to wacho ni go and meet groups ka group to nyis gin wadwaro ni mondo gimiu nyithindo mwadwa ni water German adhi chulo gi school fee no adhi mwawuothe grube gi te from actually gin 4 counties kwa sema nyithindo gi to wanyise onyiso odwa nyithikie kata ka ok nyadhi kich to nyathi manokadho to min gi wuon yok nyal kikuwen ke school en gima duong school ema keto ngato bedo dhano nyithindo gi tenwa kawo maketo Jamani kiwe ma ochulne gi school fee ma secondary ma Kenya kagi nyithindo go ni university kacha somo German language nyege setimo kat 1 gi kat 2 girito dhi German du mara dek next year